kaka iwacho bende samoro Jose kwanyal bedo kama in real life to kata mne mbui kacha ibed opposite koso Vidah in neno wach makamano nade. Inyalo bedo opposite. Inyalo bedo kichwadori filters omera kata wan watiyo gi filters every now and then kitiyo gi sana nitiere moro miluongo ni Snapchat. Luoki magata in king'iyori ka ng'ato bang'e obiro tango ni picha no iwacho ni ma okan but mano in koro ineno kioro ne jal moro wodo nagi moro picha no ng'eni dhi more idhi ilo chunye lakini koromo kodi kaka ni wacho e ground mano kini pogori kata ining'e maber ni mai tok kaka chalo yawa dibeni kamane kaka iwuondo kata mna chuoko ka koro kaka koro nyidendni nyidendi ng'eni wuondo chuoko kae nikech for example awach ni aoro ni picha no ng'eni koro adhi bas achaka paro moro ntiere bende apps mag editing iluongo nango body features koro ng'eni samora twisto amedo ineno koro ng'eni ka oro ne wuodo nagi to dhi wacho ni bas mai minot mai madwaro Regan ka kelie twako kinyi makaoni winjo kae kaka Vidah loso ni kalore koda mbui matinde wantiere godo mopogore ng'ato kiromo godo iwacho ni e ground